Weche moko nyakoro mgajua moko kuom lokruok medo timore bad migao mar choko osuru ma pacho ka KRA ndalo machuok bang' mane en jatend migaono gi Dhimburu gwetao chieng' tich ang'wen juma mokalo. Lokruok kolonwa gima nyalo bet ni nothulo mburu oko kod Liet mano medo kwako log tich ma KRA Times Towers. Dhimburu ma pod ne odong' kod thuolo maromo higa achiel kuom ndalo 100 ne ogwetao kaka jatend KRA kata Commissioner General. Board mar KRA bende ne otimo lokruok mag commissioners ang'wen, okang' mane ok ogole ler kata bed ni jogo mane omako migepe madongo go ok dhi duogo e tich. Pamela Ahago koro ema ochung' ne choko mag osuru mawuok ei pacho ka kata domestic taxes, ka David Mwangi ema koro telo ne choko mag osuru kuom mwandu makale tong'. David Yego koro telo ne migao mar timo nonro ewi choko mag osuru, ka bende Nancy Ngetich ema otelo ne migao mar tayo chenro mag KRA. Giduto gimako lemogo e yor kojolo. Lokruogego biro piny mar dwe achiel bang' jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u loko 5 kuom jokanyo 7 mag board mar KRA. Kata jakom mar board mar KRA Anthony Ng'ang'a Mwaura mawachore ni chiegni ahinya kod jotend piny owacho mag Kenya Kwanza bende pok obulo ng'ore komno bang' yiero mar dwe mar 11 higa mokalo. Ranyisi mag lokruoge e KRA ne ochako neno mana thuolo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua timo limbe Times Tower dwe mar 10 higa mokalo. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources. It will be necessary to radically reform KRA and make it a people-friendly, customer-centric organization. Public officials have no business standing in the way of business, being a hindrance, creating roadblocks. Their work is to support and facilitate business, and shortly, in a few months, when we complete the process of public sector reforms in terms of telling our public officials of their new role in the Ruto administration, there will be no bureaucracy and red tape in matters, business and investment. Boru ne ochung' ne KRA kinde mane bad migaono omako lweny kod johala moko madongo manitudo kod kwepo osuru. Moko kuom gima koro nie piny owacho masani. Jatend KRA machon no bende nodong' kod wich liech mar choko osuru maromo siling trilion 3 e iko omenda marumo dwe mar 6 higa mabiro. Medruok mar siling bilion 538 ewi siling trilion 1 gi bilion 100 mane oketne kod piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Omenda no idwaro mondo omedre nyaka siling trilion 4 gi bilion 800 kapok piny Kenya odhi e yiero mar higa mar 2027. Choko makamano ne idwaro mondo time kinde ma ochumi yulo kendo fuke oganda otwo, ka bende piny owacho achielno chano duoko chien omenda ma itiyogo e bajet ma higani kod siling bilion 300. Chenro moro bende oseketi mar kelo moko kuom mwandu ma ok ochul negi osuru. Mago moko kuom gik manyalo bet ni ne omedo liet ma odhiro mburu oko mar apise mane ni orofa mar 30 Times Tower. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.